Erokamano kuom keto Ramogi TV ka endi ma ikero chenro maro mar buch jopiny. Wendo modhial ni kodwa studio ka Dr. Umo Logan jagoro mongirore migawo mar thieth. Erokamano ahinya kuom waseche gi kendo daktari. Mano Trevor. Jakom makoro waparo sani ni in ne en jatelo aila mane king'iye? Trevor, ing'eni ne an kae juma achiel ka wach mapek. Naparo ne en juma achiel kata ne en jumbe ariyo kane ne wan kodi kae Kiluonga. To nawacho ne nyikwa Ramogi ni tich matimo ni nomiya gi Raila Amolo Odinga. To mano nyiso jatelo mane en, nikech nawacho ni an achiel kuom jogo ma johawi, nikech nomiya tich mahero to nomiya kendo tich ma anyalo. To gianto samoro gini nogoya gi mbi kabisa, kendo chieng' mane wach ni ochope Kenya kae ne gokinyi no saa 12:30 nagocho ne Ogeta, nikech ne wabet ka kwawuoyo go Ogeta mang'eny. To jakombe nawuoyo go, to samoro nawuoyo ga go Ogeta nikech Ogeta bende osiepna yore, to jakom bende nawuoyo go. Koro gokinyi no Ogeta nyisa ni to daktari wachiew maber koni, to kendo koro weche lokre. Aneno ka koro weche taso ng'ado simu. Koro kagocho ne mar ariyo to komak simu. Koro awuok, in fact ok narwakra kata. Ino kaka arwako suit ni, kane joma nonena kane an Karen nonena kan gi t-shirt. Koro awuok e ot gokinyi kabisa gi t-shirt karie State House. Kachopo State House tayudo ka jatend piny bende already nigi wach. Koro atemo ni mondo awachne, to aneno ka en bende odiche simu. Koro abet kanyo gimoro 1 hour, tawuoka kadhi Karen e od mama. Kachopo to mama bende aneno ka ni odiche simu, odhi malo. Asto wach ni koro chako biro. Koro wachno nogowa matek kabisa, nikech bende ka inono tarik 18 ne an gi nyasi. Mana nyisi ni dhi madhe kado kabisa. To baba ema noyiero tarik 18 ni, ok ne an. Ne an nadwa ni mondo watime chon matin. Mokwongo nayiero tarik moro chon. To asto wacho na chore, chaka yiero tarik 10. Tarik 10 wacho ni tarik 10 wan gi nyasi madhi Mombasa mar ODM. Koro chore ane kendo. Tasa penje na chore nyaka karang'o, to wacho ni kete tarik 18. Koro tarik 18 no ema nakete, nikech tarik 17 koro naneno ni wadhi athiedh ji tarik 18. Baba biro. Koro ne wawuoyo ga kode mang'eny. Fact ana wuoyo kode mogochona en wuon mogochona. Ng'eni ji mang'eny wacho ni giwuoyo kode, anto en emo nogochona tarik 7 dwe mar 10. Ogochona, wawuoyo kode dakika 3 kama. Ka onyisa ni to bende ok nompenja kata gimoro. Dhi nade? Dakteche dhi nade? To weche mag thieth dhi nade kanyo? To wago kode mbaka, nikech baba nohero ga go koda mbaka. Baba ing'eni an kendo kaka relationship mara gi baba ne en relationship mar baba ni gochona ga mana mondo go koda mbaka, onyisa ni tidhi nade, watimo ang'o. Ok ne en kata weche mag siasa kata ma ji wacho ni nomiyo gi instruction. Man gi chunya na feel ni baba nohera kabisa, kendo mano kendo agone erokamano, nikech nohero ga goyo na simu. Koro nogoyo na simu to nyisa ni nyasi wabiro, iseiko manyisa ni Joyomo oseketo dhok baba ka kabisa, gini dhi bet mamit. Ma anyiso nyaka baba ni baba ing'eni jogi gin ok gin joga, gin jogi, an arito ni na jogi kech an imiya tich. To koro mane kaka ne en. To wach ni wach malit, Trevor. Wach malit ahinya Uganda, kendo wach malit kabisa ni
joma ni chiegni gi baba kaka wan kama. Nikech baba ne miyowa jing'o. Kani wuok idhi India, ang'o mane ringe pachi e ndege manudhieno? Nikech in achiel kuom jogo manodhi kelo ringre Jakom. An achiel kuom jogo, kendo agoyo erokamano kabisa ne Mama Ida nikech to gi president, nikech ka dhi Karen to ing'eni wachni kane mana kaka wacho nomako chuna, koro ne pi wang'a pod chwer an piny kocha. Taso Mama Ida luonga to nyisa ni daktari adwa ni mondo idhi kel baba. To achaka wuok matin, to kendo ka tieko dakika gimoro 10 to president bende gochona nyisa ni adwa ni mondo ikel. In fact ane ma ng'at manokuongo e team no te, ane ng'at manokuongo manonyisi ni mondo aikra, asto kalso nyise Prime Minister, Prime Cabinet Secretary Musalia, aso jomoko gi koro keti to gi family. To kana dhi ne lit kabisa, gini pacha ne ni anono kabisa. Naparo ni to baba ni otho adieri koso ena wach. Ngeni bigi mane tera India ahinya. Nadhi ng'iyo ni to baba ni samoro naparo ni kachopo kucho to be obed kata ni en miriambo. Koro wachopo Mumbai to an koro nadhi mondo ing'eni ka sirikal ma India koro miyo handover ne sirikal ma Kenya. Koro ane mana timo documentation. To koro jowetewa mamoko, Musalia Mudavadi, Murkomen, Joho, Opiyo Wandayi, gin koro gidhi mondo gi receive ma mineno ka anaonge picha kodgi, nikech an koro nadhi mondo koro ane ma koro assign handover ni koro government ma India koro weye weche lwet government ma Kenya, koro gisetieko kargi. Koro ane mana timo documentation. To kata mana machako timo documentation ne makoro gini wacho to kara jogi giwacho adieri. To koro ing'eni an sechego poda aonge kama ichiwe e ringre mar baba gi sanduku chan, nikech an koro adich andiko gik moko mondo waneni weche odhi makare, oketu koro weche te lwetwa. Koro kabiro to ing'ena adhi kuno ka ywak kabisa, to kendo kaduogo to koro kawacho ni to koro adier ndege ni wating'o ringre baba ka waduogogo. Gino omako chunya, koro wadhi ka koro wachopo. Ing'eni ndege mane wantie negi make announcement. Koro gi wacho ka koro wachopo airspace ma Kenya, koro gi make announcement gi wacho ni bas koro ndege ni koro lokre, koro en KQ 203, koro en Rao 001, Raila Amolo Odinga 001. Kanyo koro ka wach donjo ni to kara wating'o ringre baba kae. Ing'eni ande ma assign documents to poko donje pacha ni to ng'ani onge adier. Koro wachopo koro JKIA to koro ni bana koro gini ne di aneno koro dhano racho ni mama koro an barumo. To warumo kata sani pod warumo nikech baba noherowa. To baba ne ng'ama konogeni to nogeni to ji kaka an kama ing'eni babu golowa mabor, nikech baba kanogeni an babu gola karibu 2017. Ndalone ni pod okalo. Baba naromo go mokwongo 2007 kan student leader Eldoret. To baba chieng'no nobiro rally mar baba mogik 2007 ne en 64 stadium. 64 stadium Eldoret. To an nasomo Eldoret. To ne an one of the student leaders a medical school. Koro Omingo Magara ne owuoyo kodwa mondo wakony choko ji, mobilization. Koro wachoko ji. Koro I was just 3 steps away from baba. Koro baba obiro stadium to chieng'no koth nogowa e stadium kanyo. To baba ne wahero nikech baba obiro to baba
kane kwango nobudho kabisa. Baba chopo 61 stadium 6 pm. Warite koa saa 5. Pok wachiemo koth ogowa e stadium diriyo. Koro ka baba chopa ni pi wang'o ema ochako chwer. In fact, I think that is the last rally ma I attended ma pi wang'o ochako chwer nikech nena baba wacho ni haya. In fact, kidoke video kata mag YouTube. Rally no baba ok nya wuoyo. Rally no baba ok no wuoyo. Obira ni haya. Koro wan mambele pi wang'o ema chwer nikech the inspiration of who he was. Yeah. Mbi moro mane baba kano biro to go, yani ineno the future, ineno a country that is better. You look in king'iye to ineno gimora mora minyalo kete pachi maber biro. Mane mana rome gi baba machiegni mokwongo. To koro machako bet gi baba machiegni to koro 2017 ka koro ane union mar dakteche to wang'anyo. Koro wang'anyo to anto tera e jela. Kose tera e jela kamiti. Aparo ni wach ni jo Kenya ng'eyo kendo oganda magwa mag joluo ng'eyo maber. Kech gin be nigi chung koda motegno. To anane kamiti to koro case nitie court of appeal. To babo dhi obete court. Mo make sure ni court o make decision ni wabedo released. To babo dhi Uhuru Park mondo chok dakteche mondo gichung motegno nikech ng'eni kok yudo ng'at machung motegno tidhi adha milale jela. Mo gola chieng'no. Ogola godhiambo chieng'no. Kogola atieko ndala 4 e jela. To baba nochung motegno kabisa mondo gola. Koro ka awuok to ng'eni ano ka wuoyo kata kode be ok agocho ne kata. Achako koro aendelea timo gima natimo. Tingeni baba omiya jingo nikech ka koro chung kodi, tingeni baba kano chung kodi to chung kodi. To baba chung kodi kalure gi gimitimo, kalure gi gima in. Nikech ndalo no yudo kata kapok awuoyo gi baba, although ni yanyaga iketo pichana iwacho ni ng'ani ninde od baba emomiyo chando sirikal, baba tiyo kode, tando ndalo no pod ok na wuoyo kata gi baba. To baba no adier no chung kodwa kabisa, kata dakteche te Kenya ka ong'eyo ni baba no chung kodwa, kata mna health workers te ong'eyo. Koro kanye mwachako bete kode, to koro ing'eni koro sirikal wacho ochako nyisa niya ni in mondo mi koro watim gik midwaro mondo watim gi nyaka koro ikwed baba gini, nyaka koro iweri gi wacho position kabisa mondo wandik gimidwaro ni. To koro apenjra ni to koro an ng'at mano chung koda moka luongo kata mondo chung koda tiang' akwet ma bende bishop marwa mar Catholic miluongo ni Cardinal Njua waromo kode gotieno kabisa saa 8 otieno e ot moro mar ginene ka jumuiya ginene ka mabute NSSF ni nyaka saa 8 otieno wacho ni ng'eni sirikal ok bomi gigi ka ok ikwedo wach opposition ni. Tacho ni to wach opposition mane an baba emo biro chung koda. Koro tiang' akwed ng'amo biro chung koda to ng'at moko biro chung, ng'at mabende samora ng'anyo ne mabende ne onge koda. Koro ng'ano tiang' bedo osiepni nade. Koro acho na pana kamane ento an mano kara weura we gik mudwa miyago kara koro kikumiya nikech an wach baba muwacho na ninde od baba to wacho ni koro an achando sirikal nikech koro an nyathi baba tanto baba ni podo ka ng'eyo podo ka wuoyo kata koda ng'eni nobiro e court mobiro nyaka e Uhuru Park mogola e jela to nyaka sani pok awuoyo kode ok chang' akwed ng'at mobiro mna konyi. Koro mana dagi kabisa. Koro ka wasetieko mano tema baba koro gocho na mokwongo dwe mar 4 2017 to penja ni dakteche de nadi jarare wila jaka wuor in kanye. Chieng'no nodhi Kisii. In fact I remember chieng'no nodhi Kisii mo wacho ni mondo wadhi Kisii. Koro an ba dhi Kisii kode ne nitie conference mar health Kisii. Koro nyisa ni mondo andik ne ane weche machando wa health gi mag tandiko ni gimoro kanyo ni Health Service Commission.
Koro kasendiko ne to ing'eni baba kanosechopo kucho to ji koro ng'eny, politicians be ng'eny, koro kata chopo ir baba onge, ting'eni gino ta an emna ndiko ne. Koro kochopo kucho to koro an abet ei ji ka to ka baba idho podium kucho to baba chako somo gima nandiko ne cha. Tacho ni to kara ng'ani kara okawo gini. Koro kanye maneno ka kara baba kara kawo gima nyise, aneno ka okawo gini motegno. To kakoro dhi matin to karomo dwe mar 7 2017 to baba luonga onyiso Winnie Manyare ni mondo oluong Oluga ma ondikna barua ni mondo adhi akonygi loso manifesto mar NASA. To kachopo kucho to baba wacho ni oluonga nikech he wants me to share my thoughts. Mane kaka nonyiso jogo. He wants me to share my thoughts about health. Koro baba wacho ni mondo awuo gi jogo mondo ang'e ane to weche mag thieth ginyalo los nadi. Mane mana ndiko manifesto mar UHC mar NASA 2017. Koro kasendiko to mane kaka koro wachako relate gi baba. Koro wabet gi baba kamano. Koro koa kanyo gimora mora mane timre weche health kata gik mang'eny mane timre weche health, kata ng'ato dhi mane office baba, kata welo amna Finland, kata welo amna Egypt. Ndalo moro ne nitie ambassador ma Egypt nodhi neno baba mano 2018. To baba gochona wacho ni an gi ambassador ma Egypt kae, onyisa weche moko mag health. In kanye jarawil? Bia ne kai winja ni wachne ni. Koro kanye ma babo chako luonga ni to gimora mora ma health oluonga. Ka nitie joma nodhi ire mag jo Germany, ane mora Germany. Ka jo biro ire moa Finland, ane monyisa ni bia winja ni. Koro ochako miya assignment mag health gi. Aso karomo 2020 to baba nyisa ni Nairobi kae waneno ka ok dhi maber, to weche union bi setimo ahinya. Koro chieng' moro kopenji ni to isetimo ang'o, ok ibo wacho mana ni nyocha nagora ni dakteche. Koro sani bende nyathi matin dwani mondo ibed gi experience mang'eny. Koro nyisa ni koro sani wadwaro jok ma otegno kaka in kama manyalo chung'i. Ndalo no Sonko ne gavana. To ne gidwa jok ma ok buogo yot, jok ma ng'eni Sonko bende ne were ni en ng'at manyadhiro ji, ni en jaotada. To koro an bi ng'ena jaotada nikech an ng'ama osedonjo nyaka kamiti. Kata jo union nitie mayom yom e Kenya ka. Nitie jo union moko nitie ma jaotada kaka wan kama. To kina ina jaotada ni jaotada, in jaotada to rieko bin. Koro babu nyisa ni wadwaro ng'at ma professional, to wadwaro ng'at ma courageous, to wadwaro ng'at ma bende nyalo, kech ng'eni Nairobi ka MCAs nitie, MPs, wadwa ng'at ma bende weche mag siasa gi ok buoge ahinya. Koro wadwa ni mondo to ine mwa ibire pachwa wawacho wachni, to aneno ka ine minya timo tijni. To nyisa ni adwa ni mondo idhi mondo ilos Nairobi. To ema koro abedo announce adonjo NMS, achung' ne thieth ma watiyo kabisa, wagero siptande kabisa, gero siptande karibu 32. Koro kama kaka babo si chung' koda kabisa. Koro nochakre chon. To aparo ni baba gimonego awach achiel ni baba kano yie kodi ni ing'ama nyisi adieri, to ing'ama wacho pachi, to ing'ama professional, baba ne okwei. Nuwuoyo kiun kaka osiepe, kaka gata mana kaka jaduong' gi nyathine. To ntiere gimoro manochiki ni mondo itim ma wawinjo wate kanun dala mar Homa Bay. Wadwa ni wawinjane ni jakom nong'isi nang'o ka un Homa Bay mondo jopiny bende owinj gima nowacho. Nun nyaka gi President William Ruto bende dala mar Homa Bay. Mae kaka jakom ne wuoyo. Naona kijana wenu hapo mwana Oluga ndio huko hapo, hiyo mwana Oluga emanja kone nyako negi miluongo ni unani mwana Oluga
Ni nyakone ni giluongo ni SHA tiyo. Ni SHA timo ang'ono? Ni SHA timo ang'ono? Koro ka weche mag thieth ni kare. Weche mag somo botiyo Luga. SHA tiyo. Koro baba ing'eni ne luongaga to penja ni to watim nang'o. In fact kata weche mag SHA kane karibu dwe achiel ka baba weche gi pod otimre nadhi e ot kata madhi nyaka gi CEO kech namiyega update achiel kuom gima ne baba oheroga ne en ng'ama miye update gima timre to nasemiyo baba plan kaka nitie gik ma onego bed ni timre. Nitie kaka ne wachako gi registration rwako ji e iye mane chendo kabisa. Koro ne wadhi okang' mar ariyo. Okang' mar ariyo en ni mondo ji ochudi. Okang' mar adek en loso weche mang'eny. To gisani gimoro amora mane wachiko kata mane baba owachona aparo ni watimo to nitie gik moko ma bende nwago kode mbaka ma pod wadhi timo ma ing'eni gima ne baba ok oheroga en gimiluongo ni miriambo. To gimomiyo baba osechung' koda mang'eny ma kata sani baba nowacho ni gimomiyo baba nochung' mowacho ni nyathini ema dwan mondo bed ka to nanyisi nikech ong'eyo ni an ng'at ma kadwan mondo tim gimoro to timo to kendo baba nohero jopiny kabisa. To baba nohero joma katimo gimoro to timo ne jopiny, ok tim ni mondo ibed ng'at ma koro ji pako ji wuoro ok jok mok tim gimoro no wuora jok ma kasa ni koro gichung' ni koro badgi ma koro jo wuora. Baba nohero jok ma timo gimoro to japiny winjo. To ing'ena natiyo gi baba ka Nairobi kendo baba nong'eyo jok ma katimo gimoro to timo. Kowacho nogero osiptal Kibera to gero, kowacho nondiko nyithindo gi tich to ndiko. Ma ok ichung' kendo ni ibiro wache TV ni atimo kama igogo kori. To kata mna sani kama watie nitie gik mang'eny kabisa mwatimo. Kata mna nanyisi chieng'no kech kata mna babe manowacho na gigi Jaramogi nawacho ni kan waketo $1 billion. Ngini babe mnawacho ni kan koro baba ka watim nang'o to nyisa kamano to watimo waketo kanyo Siaya wamiyo 500 wasechako gero hospital ma Siaya cha $1.5 million Migori wamiyo $1.2 million wasechako gero hospital. Magi gik mane watimo nikech ineno SHA bok nyatiyo ko hospital monego bed ni SHA chulo ok ti. Koro kaka gwengewa ma Nyanza Western ne asingo ne baba ni baba mondo SHA oti ka maber jowagi to wadwa nodonji to mondo SHA oti osiptende wagi be nyaka wager nyaka wager gi maber mondo ka jatuo dhi to gima SHA wacho ni dhi timo cha nitie e osiptal. Un kaka jotelo makoro jo piny luo ng'iyo nikech un yawuotwa mane kuonde madongo mwang'iyo ni magi jotendwa mabiro makiny. Ang'o minyalo nyiso jopiny nikech jopiny sani nigi kibaji moro ni to wadhi chomo kanye kaka joluo jatendwa mon wang'eyo ma en Raila Amolo Odinga koro ninde bade. Ang'o madhi timore? Wadhi chomo kanye? Inyalo nyiso jopiny nang'o nikech un jotelo makoro jopiny ng'iyo ni wan gi yawuotwa mane kuonde mopogore opogore. Trevor and her wacho ne oganda wa mag luo kamae. Baba ok owewa marach. Nikech baba omakowa. Baba oketowa koma onego wabedi. To daher wache gi kaka baba dino wache. Kawuono gimoro dhi mako kata tuo. To wuonu wacho ni oyo an gosiepna moro. Adhi e wuoth makamae kata adhi e osiptal to adwa ni dag gi osiepwani kata adwa ni dag gi owadwani ibede ode ka omi chiemo obotimo ni gimoro amora oboriti adhi kamoro ka aduogo to hawi marach wuonu ok oduogo wuonu ok oduogo to wadu kata osiepne ma wuonu oweu go ni poko yanyi poko riembi poko goyi to senyata nyisi ni an wuonu noweyi e lweta taboriti
koro ten bo nyisi ni an ba ywak ten bi neno ko otimo ne kata wuonu gik mabeyo ma kata orite kata kako duogo tiang' iwach ni dwa ringo idhi kamoro to wuonu noweyi ka wacho ni nyathina we adhi ani kamoro matin alos denda to aweyi gosiepna ni aduogo aweyi gosiepna ni aduogo to okoduogo to osiepni no pok oriembi osiepni no orwako wuonu maber osiepni no oyiko wuonu osiepni no wacho ni ineno lowo mane wuonu owewu cha alosonugo osiepnu cha wacho ni to nyathi in mane ionge school fee mari cha en adi ochulo ni school fee to koro idwa ringo idhi kanye to weyi e lwet osiep wuonu wewe wat wuonu ma pod ok oriembi pod ok oyanyi koro in iringo idhi kanye koro kibaji magowa ni kibaji kik gowa nikech e kit joluo gi timbegi to baba ing'eni an mana kaka ni penja an Nyasaye osegwedha nikech an nabet ga gi baba mang'eny kabisa to an ing'eni nabet ga gi baba seche ma baba okwe baba ne luonga ga nitie ga kamoro kacha ni pumpkin mano ndalo corona ma piny olor cha baba ne luonga ga kamoro ni pumpkin to wachamo meno to an nabet ga gi baba 2-3 hours ka wagomna mbaka baba gona mbaka mag timbe joluo gi kitgi gi timbegi baba nyisa kuma ne waaye Sudan baba nyisa kaka joluo gin jok moriwre kamoro achiel baba gona mbaka kaka jaluo mokwongo nolwar koa e polo baba gona mbaka mar kaka onego wabed jok ma oherore kabisa kendo riwore to kik wakwed jomoko baba gona mbaka kaka en nodonjo kamoro amora odonjo Kisii odonjo Masai odonjo Samburu odonjo Mijikenda odonjo nyaka Tana River kocha owacho ni mondo mi ibed jatelo ma kata jou ohero nyaka ibed jatelo ma kata jomoko bende orwako baba ne gona ga mbaka to kata mna kane ndalo mane baba dhi Africa Union makoro tije mani manyo neni baba ang'eni baba nogochona munyisa ni inadwa ni bede committee manyise to baba tingeni anda tie sirikal anga bede committee ni nadi wacho ni in bed kanyo ma dhi office kokora chieng' mokwongo ma dhi office ma aparo ni ji boneno pichana ka wadhi office Mudavadi makoro Mudavadi koro address press conference tingeni an koro nitie confusion moro kanyo ni tachung'e kor sirikal koni kosa chung'e kor baba kor gech baba moluonga na bi kae to tich batie e sirikal tingeni baba nonyisa ni in ngeni jaw yom in nyathi ma nigi chir kabisa emomiyo in adwa ni bed kae mondo mi weche mag youth wang'ia ni kaka waloso weche mag youth e Africa ka ma bete committee no ma odhi kaka nodhi no kendo baba kane wabet ga goto ne wago ga mbaka mang'eny kabisa kata mna sani nitie joma ng'eny ma oa Ghana oa Nigeria nitie kata joma oa Zimbabwe ma ane magioro na lit mar kuyo nikech ne ging'eyo baba through one kanen koda to king'eyo gini to koro adwa mna tieko ni jo nyikwara muogi ng'eni baba ne nyisa ga gik moko ariyo baba ne nyisa ga nitie joma rikni to gi joma rikni en pogruok maduong' ahinya nitie pogruok maduong' gi joma rikni gi joma rikni koro ne nyisa ga ni jarawil kaka wuor ni nitie joma rikni to gi joma rikni koro nyaki bed ka sasa ing'eyo ni joma rikni muodo nyoyo gi kuoyo koro ganda luo adwa nyisou kendo kawuono kendo adwa nyisou gi jing'o kabisa kik umuod nyoyo gi kuoyo nikech urikni wabed joma rikni
ka wang'iyo matut ni to baba nowewa kanyo. Ing'e ni jaduong' ka weyi kamoro samoro konyal nyisi to ntiega gima waluongo ni ng'eyo, instinct oteri kamoro. In iparo nang'o ne nyiso baba ni mondo owach ni olugani nyathini ema mondo wakete health ka, kendo in emitugo gima ne baba wacho Homa Bay. Donge ma baba ne wacho ni nyathini ema paro ni nyathini dhi losonwa kar thieth, nyathini dhi timonwa kama. Koro kik wabed joma rikni, wabed joma orikni. Okay. Mane gima dwa nyiso ogandawa. Okay. Wakwe wiwa mos. To king'iyo kama endi jakom ne nigi paro mane chenro mar thieth, sekta mar thieth no dwaro no bed thieth machalo nade, nikech gimomiyo pinje ma be ine gi moro ni chalo ka gima pinje ma oko gi nigi thieth moingo marwa. Nikech kata mana jakom koro nowuok odhi India, noken ka nyiso ni koro gin gi thieth e lony moingo marwa. To wana ng'oma nyaka watim mondo wachope ling'any mar pinje ma oko. Nitie gik moko adek ma nyaka wachi. Ting'eni an e weche mag thieth ka to adier nago gambaka gi baba kabisa. To mokwongo ing'eni gima ne baba kelo maniluongo ni baba care, ane mana ndike kata nying mar baba care no noa kuoma. Mano 2022 ka koro Azimio romo to baba ochako luonga, ochako wacho ni daktari ng'ia ne gini, kendo kata Joa ntie Nyikal, Profesa Nyong'o, Ngilu, kata Profesa Kanyingi nyalo wacho ni gima wacho ni en adier. Ka koro oluongwa wate to wacho ni nyathi moro ntie kae miluongo ni Oluga, winja ne urun to wacho nang'o, mwandiko gino ane mana kelo gima ne waluongo ni baba. Ni winjo ga gima ne wacho baba care. Mano gima ane mana wuok go. To baba ne ohero ga ng'at mamiye gik mabeyo ne jopiny. To baba bende ne en ng'at mane dwaro kabisa ni mondo wach thiethwa odongre. To baba bende nohero thieth Kenya ka kabisa. Makata kane baba wuok ka koro baba dhi India. Baba no dhi India kose thiedhe Nairobi Hospital. To baba no dhi India nikech baba ne neno nosechango. Ting'eni nitie ga gima waluongo ni alternative medicine. Makoro baba wacho ni ing'eni nitie rwecho moko ma samoro ok tim. Mano tadier nitie kaka kata sani baba ema nomiya set up, ana wuona set up division mwaluongo ni division of alternative and traditional medicine. Mamana ni ana wuone machake ministry marwa mar health. Kech baba ne neno ni nitie thiethwa ni ber, to nitie thieth moko mabende kaka mag jo Chinese mabende samoro inyalo riw matin. Koro nonyisa ni nose thiedhe Nairobi Hospital mosetim ne gik moko. Baba wacho ni nitie rwecho moko, nitie kaka chiropractor. To gigi te nitie kamoro amora, kata America gintie. Yudo ka nitie chiropractor practice kata natural therapy. To nitie bende thieth mag dakteche. Koro baba ne dhi ni mondo koro to magi manosetimo dwe mang'eny. Nino kata Ruth sister no wacho ni to bende ok ne gin kata hospital, ne gin mane resort. Although nitie weche moko mabende no dhi kar hospital mondo ng'i ka koro dhi e check up. To kane baba dhi to baba ok no dhi nikech thieth onge kama ber. Baba no dhi nikech baba ne nitie kata kaka onego yue oko. Ng'eni ka jotelo nitie jotelo mabende baba ne ji chando mang'eny. Kech ka baba ni kae to baba ok yue. Baba sa ka sa simbe ywak. To simbe ywak gi joma dwaro ni mondo otim gimoro. Gimoro kethre kamoro. Ji mang'eny dwa ni baba ogone gi simo. Ji mang'eny dwa ka baba ni kata hospital. In fact nitie ndalo mare ma kata baba no dhi Nairobi Hospital to nawuoyo ga gi daktari mare. To koro kata kaka daktari ne onge nikech joma lime ng'eny. Koro kaka baba yue onge. Koro baba samoro ne neno ga ni samoro kowuok to eka koro kata daktari yudo thuolo mar nene nikech ka en ka to ji te MPs te dwa dhi kanyo. Yudo ni josiepene te dwa dhi kanyo. Ma baba ok yue.
koro mar mondo mi baba samoro yue mama timre ne samoro jotelo mamoko yudo ka nyaka koro odhi kamoro ma samoro ji ok ong'eyo kata samoro ji ok chope kata samoro nyaketo gide mo mabor kamoro kata ng'ato ok ogo picha moro kamoro koro nitie gik mang'eny. Asto mar adek en ni baba nohero weche mag dongruok mag thieth to kata mag mwaluongo ni research, gik manyien manyalo kelo new ideas e weche mag thieth. Kendo nopenja ga ni to sani kata KEMRI nyaka gichak timo research, iseneno kata ka gikelo gimoro adwa ni mondo utim. Baba ni wawuoyo gago kabisa to nwuoyo ga kode weche mbaka, ing'eni seche monyisa gi to nyisa gi weche mbaka to nyisa gi mamuol bende. Koro Nyasaye oket chunye kama ber nikech baba wahere kabisa kendo wayuak pi wang'wa ema dok e iye. To an sani kata oganda Luo wamiuru baba luoro makende kendo wamiuru heshima makende to kendo wating'uru nying baba malo nikech baba ok nena ina ng'ata mitugo gi nyinge makata sama wan gi kuyo mare to jomoko be dwaro ni gine mondo ginere sechego. Koro wamiuru baba luor kendo kik wabeduru joma rikni, wabeduru joma rikni ka wang'iyo gik moko nikech baba kata bed mana noonge to sani waluongo nyinge mano tiende ni ema pod en jatendwa. To ing'eni juogi mar joluo mamiyo ng'ato bed jatelo kaka baba ok en gima biro ni pa en gima biro mos makati bet mane odi to kata in king'iyo ting'iyo ni ng'ache jatendo ok en gima biro nikech koro ni koro owachi ni koro ok en gima dwaro wuora, ok en wuora en gima kata ng'ato kendo iwinje e chunyi kata mana sani seche mawuoyo ni an awuon awinje e chunya ni baba e jatendwa. In iwuon Trevor kamibeteno iwinje e chunyi kata mana ng'ama winja adier mar Nyasaye owinje e chunye ni baba e jatendwa be pok ogole e chunye ni nitie ng'at moro kendo. Koro wadhiuru mos kwa yuago baba ka wahore mos kok warikni nono to wabomuodo nyoyo gi kuoyo. Erokamano. Mane kama dongo we chenro mar Dr. Uma Oluga jagoro mongirore migawo mar thieth wacho maber ni obed joma rikni to kwa rikni. Bas mane kama we chenro mar buch jopiny. An kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach nendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Unini maber jokama.